Higa achiel koro tok ng'anyo mar kwedo sirikal manotimore e kind dwe mar 6 gi dwe mar 7 higa mokalo, familia moko pod nitiere kod lit e chunygi bang' iko nyithindgi manotho e kinde ng'anyogo. Familia Erickson Chalo kaachiel kod David Chege pod nigi lit bang' iko nyithindgi manochiel gi magina ma owito ngimagi e kinde mag ng'anyo. To kaka joiso duor lero, moko kuom jogo mane ochiel kod magina e kinde ng'anyogo pod ni kod adhonde ka lisasi pod omoko e dendgi, gino ma oloko ngimagi. Ng'anyo mane otimore tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho, chieng' ne odong' kaka rapar ne jo Kenya duto, to moloyo ne familia mane owito joheragi e kinde ng'anyogo. Erickson, rawera ma jahigni 26 mawuok e kaunti ma Machakos, jamiel, jated kek kendo jaus ring'o. Jo Kenya ne ong'eyo nyinge odiochieng' mane otho, tok kane ochiele gi magina tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho oko mar od bura mamalo. Min mare Caroline lero kaka ne onene mogik e kinde mane owuok Machakos kobiro Nairobi kendo limogi e odgi kama ne odake kod owadgi matin. Kaniambia mama, leo uingii soko. Kaa hapo saa 6 ikifika urudi nyumbani. Nikamsindikia mpaka Shooters. Unajua Shooters Utawala. Ndio nilienda akaingia metro, nikamwambia bye, kaniambia mama nitakupigia simu saa 6. Mimi nikarudi. Nikalala. Min Eric lero ni ote e wi tho mar wuode e ng'anyo ne ochopone e seche mane entiere yo kodok Machakos. Na mbona Eric aliniambia ananipigia simu saa 6? Aja nipigia simu. Mbona kuna simu ya Eric? Ulipata wapi hiyo simu ya Eric na hiyo sio huyu sio Eric? Akaniambia mam, ngoja nitakwambia tu. Akaniambia kwanza zima simu, nakimbia. Nikamuuliza kwa umemuibia simu? Akaniambia hapana, hakuiba simu. Nikapiga tena hiyo simu. Kwanza huyo kijana nikaa alikuwa amechacho. Akaniambia Eric ashafika binguni. Eric ne otere kariyo mare mogik jumbe ariyo bang' tho mare ka lipot mar bero mane otimne ringrene ne oyango ni ne ochiele gi magina e kore ka moro bende ne oyudo tike. Dwe achiel tok mano ne gichwalo ywak margi ne duol manono tijo bila IPOA. Sigana mar David Chege ket kod mar Erika. Kuom higa achiel koro, min David Jen Duta osedak gi lit e chunye bang' iko wuode mane ochiel gi magina e wiye oko mar od bura mamalo. Gilite chunye, Nduta lero kaka ne ong'eyo ni wuode otho. Alipompigia yule mmoja kuchukua akamwambia mwenye hii simu amepigwa risasi na amekufa. Naona. Kumbe saa ile nilipiga simu, yule mtu aliona simu imeseviwa mama. Akajua hata break the news. Nduta lero ni wuode ne en jalony e weche mag mbui kendo japuonj Sunday school kendo ne ohero timo gigo gi chunye te. Akamwambia naenda ku reject. Huyo jirani akamjaribu, wacha Chege, wacha kwenda. Si uone tu hapa kwa TV. Akamwambia hapana, lazima nitaenda. Jen gi Caroline osebedo katemo yudo ratiro ne nyithindgi, to kata kamano dwaro maggi poko nyago lemo. Na siku walituambia tukuje na witness. Mimi nikawaambia witness yangu ni Mungu na risasi. Sikukuwa hapo Eric akikufa. Unaniambia nikuje na witness nifanye nini sasa? Kwa machielo, Samuel Kinyanjui maina chiel kuom rawere mane odhi ng'anyo sani koro podio kuomo gi lisasi e dende. Olero ni rem mowinjo omiyo tinde osiko mana komwonyo yedhe mang'eny mag kweyo rema. Iko hapa ni kitu unaweza guza. Hata wewe hivi uguza usikie ni. Nasema hata unaguza tu hivi na kidora unasikia. Iko tu kwa skin. Kinyanjui podi paro maler gigo mane otimore tarik 16 dwe mar 7 higa mokadho. Ne owuok ot kochomo Githurai 45 ka en kod paro mana mar kwedo sirikal. Kata kamano, weche ne olokore bang' saa 1 kane ochiele gi magina e kinde ng'anyo. Nikasikia ni kama nimemwagiliwa maji hapa na bucket. Kuangalia hivi nikaona kishimo hapa kwa trouser, alafu damu inatoka na kishimo ingine kwa nyama sasa kwa paja. Olero ni mano e gima oparo ni ne otimore ne mogik ka bang'e ne oyudore e od thieth maduong' ma Kenyatta kama ne odake kuom ndalo 50 kendo ne onyise ni lisasi mane okwamo e dende ok nyal gola. For one walisema inaweza kuwa riski kuliko ibaki. And then wakasema ni unremovable, haiwezi toka. Hiyo risasi venye iligonga mfupa ati ilipasuka mara 3, wakatoa segments 2, sasa hiyo ni moja ilibaki. Gigo mane otimore ne Kinyanjui e kinde ng'anyo higa mokadho ne oloko ngimane kendo weyo adhola ma ok nyal chango. Happen sasa bibi yangu ako 5 months pregnant. So I'm in the hospital, hata amezaa tu nikiwa tu in this condition. Hata ilibidi aende kwa nyumbani, arudi kwa nyumbani
gave birth to a boy, though hata sijaimuona because I'm not having anything, any help. I can't offer her any help, so I had to withdraw. Joyce Odur, Ramogi TV. Ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo ne oyiengo kendo ndeko